Boniface Mwangi Kariuki, manrawera mayande obila ochielo gi magina e chuny boma ma Nairobi e kinde ng'anyo tarik 17 dweni oyangi ni obuongo ne osetho. Lakteche ma Kenyatta olero ni familia mare ni obuongo Kariuki osetho gino ma okelo kihondko ne anyuola mare. Matimore kinde manyuola marawera machielo manyinge Ian Muhini. Mayande obila ochielo kod magina e kinde ng'anyo ma tich adek joma okalo bende koro ywago ratiro bang' wuodgi wito ngimane e kar thieth ma Thika. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Rumbi mar kuyo kod lit medo kwako anyuola ma opogore pachoka bang' ng'anyo ma tarik 17 kod tarik 25 dweni weyo adhonde ma ok changi ma koro we anyuola rowere moko ariyo kod lit makende. Anyuola mar Boniface Mwangi rawera mayande tipo mar wang' dede omako e kinde ng'anyo mar sundo sirikal e winek Albert Ojwang ma tarik 17 dweni e boma ma Nairobi ka obila chielo kod magina sani ogik tung bang' lakteche mag osiptal ma Kenyatta nyiso anyuola mare ni obuongo ne osetho. Emily Wanjira, jaloso elo anyuola Boniface Mwangi, lero kaka ne giyudo ote kowuok kuom tend osiptal mar Kenyatta kama Boniface osebedo ka yudo thieth moyiedhi mar jogo mangima gi ng'aw. We received a call at around midnight. It was at around 12:47 midnight from the hospital itself. They needed to have a brief with us, and we have already received the brief. We have been told what is happening, and the reality of the things, what is happening is that Boniface Mwangi Kariuki is confirmed to be brain dead. Kalore kod oteni, anyuola mar Boniface Mwangi oyudore akik yore, kalore ni obuongo Boniface kende ema osetho, to moko kuom fuoni mag dende kaka chunye to pod gwecho. Ranyisi mar ngima Boniface koro we lwet Nyasaye, kata kamano anyuola mare kata lakteche onge kod thuolo mar wuodho masinde ma osebedo kamiye muya kaluore ni en ataro mar chik mar katiba ma pachoka. Legally in Kenya, there is no that permission of switching off the life support machine. He is still under the life support machine, but tumekonfirmiwa sahi ya kwamba he is now brain dead. So juu Kenya haijakubalisha ati machine inaweza zima ama anything, tumeambiwa we wait for the fate. Anyuola mar Boniface Mwangi wacho ni gie sani gidong kod gowi makore lach madwarore mondo gichulo osiptal ma Kenyatta ewi thieth ma Boniface osebedo kayudo kanyakonchiel. Bende giwacho ni gidwaro ratiro ne wuodgi. The hospital bill now is quite higher. We are at 3 point something now. So we are praying and hoping now for the well wishes. The only thing we are requesting is justice for Boniface Mwangi Kariuki. E kinde ma anyuola mar Boniface pod ywak, anyuola mar Ian Muhini rawera ma jahigni 33 mawuok Waituwa Kahaini e kaunti ma Murang'a bende ywago ratiro ema giwacho ni wuodgi obila ogoyo kod lisasi e wiye kendo nego e kinde ng'anyo ma tich adek juma mokalo. Alikuwa kwa rooftop, hapo ndio alipatana na risasi na apelekwa hospitali. Finally walifika Avenue Hospital Thika, na mimi nikapigiwa simu wakaniambia mtoto wangu ameshutiwa. Nikawauliza kama alikuwa kwa maandamano, wakaniambia pana. Owadgi Ian George Muhini masani odong' nyathi achiel kende mar Wanjeko paro kinde kod owadgi kagitindo nyaka chop dakika mogik tich ang'wen juma mokalo e osiptal. Tulipata risasi ilimpata kwa kichwa, na baada ya daktari kuangalia na CT scan kufanywa ilionekana iko pali sensitive sana. Anyuola mar Ian Muhini maringre mare ogentimne bero e katimo bero ma Kenyatta bende ywago ratiro ne Ian kod jogo duto manonegi kod mago manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar tich adek juma mokalo. Tunagoja kwanza postmortem ifanywe kesho. After the postmortem tunasema justice must prevail. It's very painful. I just want justice. Na siwezi taka mzazi mwingine apitie ile machungu mimi napitia saa hii. Cynthia Onyango, Ramogi TV.